konyo pinje mopogore opogore. Kama koro wayudega pek momiyo apani anya yes gi jok mawacho ni banka jaduong' osedhi to warange wang'wa ni either wane sirikal ama wane partnership gi jok manie sirikal. Ni kane wayudo uhuru ne wan gi several cash crops, ok ne en mana tea and coffee kende. Or rather, let me say foreign exchange earners. Ne tea, coffee, or Mombasa ne nigi tourism, ne nigi cashew nuts, or Kisumu, Nakuru ne nigi pyrethrum, ne wan gi tobacco. Kisumu gi Siaya ne nigi moni sim. Alafu inya paro buru kawacho ni baba gi ne ngiso gi nigi ng'wed pamba. Kara wan pamba koro go cho ndalo moro ni pidhe marach. Koro pamba ne nitie. So and then sirikende madonjo iyudo ka area adek gi emi igede tea and coffee. Cotton give the kamano nyocha neno ka sirikando uru oduoge but oduoge mana Eldoret okane cotton ginene korwa kocha. Sogam bende was one of them. Kaito sim odhi hamano pyrethrum odhi hamano. Tobacco giwacho ni sijui nigi madhara moko mag health koro rach, but mwalo pwani cashew nut was a thing. To cashew nut nigi pesa. Nige kata kidhi supermarket kawuono inyalo ka njugu is a third mar the price of cashew nut. To giwe odhi kamano. Aparo ni gima nyalo konyo eni ka wan gi sirikal marango Kenya mangima, ma ok region achiel, nikech ok inyang'isa ni nikech kata jok mago ohala ma puro coffee and tea bendi yudo ka they have also had struggles. Okosebedo mayot, but every now and then yudo ka sirikal ogolo pesa mar konyogi. Sirikal orango kaka they can get new markets. Sirikal orango ni kato bedo ni beyo dok piny ikonyo. Inano ntiere kojolo mang'eny. To wan jok mane puro pamba, puro simsim, puro sogam, pokaneno kit kony machalo kamano. Kora paro ni ka sirikal nyalo yao parchgi ni Kenya duong to but that balance of payments will not be a problem. Okay. Because does it mean Nikoro Ministry mar Agriculture ose fail? Because kiyudo kata mana kwano mane baba ne nikago chon neni dogomb neno ni county ka county. Kamano kane bire weche mag paro mag devolution. County ka county obede gi gimoro ma wanyalo wacho ni gima gigolo ma Kenya kata counties mamoko nyaka depend on them on. For example, kwa kata county ma Kisumu kuma wuoke. Kwa wacha ni wanto kuro wanwadwa chunyo chele. Kijo chele ne mwapuro. Jo ginene. Jo ahera. Does it mean the Ministry of Agriculture ma Kenya must fail? Ndio. To Ministry of Agriculture kendgi ntiere kata cooperative development ye kanyo. Nikech iyudo ka gimose miyo region ma lose coffee and tea the maber and cooperative movement. Talk ni jogo are good. Gin bene cooperative movements gin osebedo shaky, but ntiere kojolo moro magiyudo. Koro yes, we need okni onego bed nigo. One go